Wamedo dhi nyime nyaka Ramogi weche manyien medo moloni kamoro amora ma intiere ka wan gi geno ni ichiko iti kendo bende waluwonigi. En odiechieng' ma otelo ni yiero, omiyo wami weche madhi achiel kachiel. Waketonigi e yo maching' mondo mi winjgi e yo makare kendo wayudgi kaka gitimore. Jakom mar IEBC Wafula Chebukati otelo ne jokanyo mag duolno e keto ikruok e log tich mar choko kendo lando duoko ne lemo mar jatend piny. Chenro mar ikruok osebedo ka dhi nyime ka sani wadani mondo mi koro watudre ane kod jafwambo marwa Lydia Okeyo ma bende nitiere e kar riwo ombulu duto te mag jatend piny Kenya Bomas of Kenya. Lydia Okeyo osebedo ka nitiere Bomas of Kenya chakre okinyi ma kawuono kendo wadwa ni mondo mi koro watudre ane kode achiel kachiel onyiswa ni weche chalo nade kotenore gi ikruok ne yiero ma itimo kochakore saa 12 okinyi ma kiny. Lydia amosi ni oimore aneno ka ingirori e yo makare chakre kogwen ma kawuono isebedo ka intiere Bomas of Kenya. Wang'i keto iti bende chiko umi bende ng'weyo mago matucho mondo inyis nyikwa Ramogi Ajwang' ni to weche ochopo kanye nyaka gie sani e ikruok motelo ne yiero ma kiny kodong' matin ne seche 12 en sa seche 11 gi dakika moko to oganda jo Kenya dhi e yiero. Lydia miwane chal mar Bomas of Kenya gi ikruok ma IEBC oketo nyaka gie thuoloni. Erokamano ahinya George Bati awinjo e yo makare achiel kachiel koya e log tich mar duol matayo yiero e pacho ka IEBC bende en log tich moloch mana mar apute kar romo kata kar, kar bago romo mar Bomas of Kenya County ma Nairobi kama are okinyi wasebedo kwaketo wang'wa mana kaka iwacho Bati mondo wanyisi nyakwara Mogajwang' mago mabende tuche e kar bago romoni ma Bomas kotenre gi yiero mabende koro odong' mana ndalo seche machuok kende to jo Kenya dhi e yiero maduong' ma pacho ka kama bende kogik saa 12 okinyi idhi gen ni ja Kenya ka ja Kenya mago mondikore kaka jogo ombulu dhi wuok kendo dhi tero dhi mako laini mondo mi gibi gigo ombulu ne jotelogo mago ma gihero. Odhiambo ma kawuono mana thuolo mochuok mokalo Bati nitiere weche mabende jakom IEBC mano kanyo Wafula Chebukati nitiere weche mabende okete ler kaluwore ni ma en chenro manyaka giket jo Kenya ler ahinya kotudre kod jofwambo mondo ginyisie jopiny ni to giseketo ikruok mano marom nade ka bende ne giluongo romo kata mano mabende idendo gi dho ni press kama ne gilome gi jofwambo ginyise jopiny ni to nyaka sani gin ikruoge mage ma giseketo. Kata kamano ikruok oseket makare Bati to kata kamano nitiere weche madongo ma bende koro nyakwara mogo winjo bed ni ng'eyo ka intiere kaunti ya Mombasa ok idhi bedo gi thuolo mar goyo ombulu ne jalar kom gavana ma kaunti ya Mombasa kaluwore nikech gifwenyo ni otese mag jogo ombulu kata otese mag jochung' mago mag kombe mag gavana ne nitiere kod pichni mochochni, pichni ma ok mar jochung' owuon. Kaeto bende e kaunti ma Kakamega machielo botimore mana kamano ka bende gifwenyo ni nitiere pichni ma ok mag jochung' ma bende gipo ka nitiere kanyo. Omiyo koro miyo jogo ombulu ma kaunti ma Mombasa gi mago ma Kakamega ok dhi bedo gi thuolo mar yiero governors maggi e yiero ma kiny Bati. Kamachielo kendo South Pokot kata Pokot South bende kar chung' od bura ma Pokot South jogo ok dhi bedo gi thuolo mar goyo ombulu kendo yiero jachung' kata ja od bura margi nikech kar chung' od burano oyudre kendo ni otesego ok ni kare kendo mano kabe Kacheliba kono bende nitiere kes machal kod mano Bati. Kuom mago kuonde ang'wen go jo Kenya ok dhi bedo gi thuolo mar goyo ombulu kuondego kaluwore kod chochni mosebedo. Kata kamano duol nokwayo ng'uono ka giwacho ni gibiro lando e yo makare kendo gibiro nyiso oganda go ni to karang'o mowinjo gidhi gigoye ombulu. Kata kamano jo Kenya owinjo ng'e ni mana kuonde ang'wen go kende. Kata kamano inyalo wuok idhi go ombulu ne jalar kom tend piny Kenya, ne seneta mari, ne ja od bura, ne MCA kaachiel gi women rep, mago duto inyalo dhi goyo. Kata kamano ka intiere Pokot South kato gi Kachileba kanyo inyalo dhi goyo mana mar MCA kendo inyalo mana dhi goyo mar senator, inyalo dhi goyo mar governor bende inyalo dhi goyo mar jalar kom tend piny Kenya. Kata kamano ok idhi bedo gi thuolo mar goyo ombulu ne ja od bura. Mano kanyo Kachileba gi Pokot South. Kaeto kanyo Bati, Kakamega gi Mombasa ok gidhi bedo gi thuolo mar goyo ombulu ne gavana margi nikech otese obedo kod chochni mathin. Kata kamano gisingo ni en yiero ma bende ibro tim mbele kanyo. Kamachielo kendo Bati giwacho ni arita ni e yo makare ka moingo apisas mag arita 150,000 oseke piny Kenya mangima. Ka polling station ka polling station kata tesend go ombulu ka tesend go ombulu dhi bedo gi jarita kwe ariyo ariyo, apisa ariyo ariyo e tesend ombulu ka tesend go ombulu idhi yudo kanyo ka apisa ni kanyo maneno ni arita oket e yo makare. Bati kendo ojiwo jo Kenya ni chochni obed e counties mokogo kik mi oganda be chunygi gore mondo giwe gidhi go ombulu, giwuog oko kar rombgi kendo ponono ni ndikri kaka jago ombulu iwuog oko e yo makare mar dhi goyo ombulu. Bende olieko kanyo nitiere jogo ma bende dhi ng'iyo wechegi mag ombulu mago maromo 50,231, mago ma bende osechopo e pacho ka iluongo ni observers, gidhi keto wang'gi mondo gine ni ombulu otim e yo makare. Nyakoro Kajwang' Siam bende koro isedhi migo ombuchi, onyiswa kanyo gi jakom no mar IEBC ni nitiere duoko ma wadhi yudo e counties, duoko mar MCA kaachiel gi duoko mano mar jaod bura, gin idhi yudgi e counties. Kata kamano duoko mar senator, duoko mar women rep, duoko mar governor kaachiel gi duoko mar jatend piny giduto idhi chwalgi ka, kaeto mana mar jatend piny kende ema ibi land gi jakom no mar IEBC Wafula Chebukati, ka bende ang' giseketo duokogo kanyakla makoro gin magidhi nyiso jopiny ni to en ng'a moyombo e kom tend piny Kenya. Kata kamano jofwambo bende onyisi Bati ni kik gibed gi haraka kata kik gibed gi rokni e lando, gin oyienegi mana nyiso ji kwan mar jogo ombulu, jachung' oyudo ombulu marom nade, jachung' machielo oyudo ombulu marom nade. Kata kamano kik giland jayombo, kik gilandi ni ma e ng'ama koro oseyombo kod sani, nikech mano en gima chik mar Kenya omiyo mana jakom no mar IEBC mar nyiso jo Kenya ni jatend piny Kenya en ng'a. Kata kamano kaka anyisi ni MCA kaachiel gi jaod bura idhi landi e constituency kocha, kata iluongo ni constituency level, mano kanyo ema idhi landgie. Berti, ka in gi penjo nyaka sechegi. Dia Okeyo, an gi penjo kae, penjo aparo ni ariyo. Mokwongo, nitiere jok mago ombulu e pinje maoko ma bende biro go ombulu ne jatend piny Kenya. Dipo ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati oloso e wi ikruok mar ma gitimo kotenore gi goyo ombulu e pinje maoko. Mano penjo mokwongo. Penjo mar ariyo, nitiere weche ma bende otenore koda register maching' mar yango jogo ombulu ma bende achiel kuom duond buche mag siasa e pacho ka ochwalo ng'ur margi e doho. Gik moko ariyogi, jakom mar IEBC kata IEBC owacho ang'o kotenore gi ikruok margi ka koro wakwano seche manok kende to jo Kenya dhi e debe? Mano Bati en wach wacho ni pod nitiere doho kendo wageno yudo duoko makare. Kata kamano penjo mipenjo mokwongo, jogo ombulu ma diaspora gidhi yudo thuolo mar go ombulu kaka pile, gionge gi chochni moro amora, gidhi go ombulu e yo makare. Ka bende pok wiya wil Bati, kaunti ma Marsabit kanyo kanyo Moyale nitiere kuma nokwale KIMS kit ma namba ne osegol kanyo. Kata kamano wacho ni ma be ok en achiel kuom gigo manyalo kelo chochni e yierono. Ka bende owacho e yo makare ni KIMS kit no osetimne gima iluongo ni blacklisting, gima nyiso ni ok nyal ti kode kumoro amora, omiyo jopiny kik bed kod chochni moro amora. But ing'eyo weche go madhi mbele mag arita kwe e gwenge ma Baringo, kama bende Kapedo gi Naipetoi noyudo ka ne nitiere jogo ma bende nodonjo monjawo kendo notimo monj makende, monj marach, kendo jogo mowinjo bed ni go ombulu e kuonde go ombulu adek, tesende go ombulu adek, giduto nogolgi e miechgi. Kata kamano jakom IEBC Wafula Chebukati osingo ni idhi losnegi kuma gidhi goyo ombulu e kuonde go ombulu machiegni, kuonde go ma bende giringo gidakie, giringo gipondoe, kata kuonde ma bende giringo gidhi giyude kar jot kaluwore gi wach manotimore. Mandera kocha bende Bati nitiere jok ma ok ong'e manodhi mowang'o skunde mo, skul moro, ka bende giwang'o klese ariyo mowinjo bed ni itiyogo kaka polling station kata tesend go ombulu. Kata kamano Wafula Chebukati bende olero makare ni idhi ti kod klese, nitiere klese mane ok owang', kuom mano klese ariyogo idhi ti ko, idhi kaw tesende ariyogo idhi kete klese moko ma bende ne ok majno omako. Bati. Kamano ahinya Lydia Okeyo, pod iketo wang'i kendo wamor ahinya kotenore kod ikruok ma imedo chwalonwa ni IEBC oketo kendo imedo keto nyikwa Ramogi ewi kokgi kuom gik matimore. Lydia, gornwa ni to e kar Riwo ombulu maduong' mar piny Kenya kata ma dho liech dendo ni National Tallying Center, Bomas of Kenya. Arita chalo nade gie sani? Mondo mi ng'ato oyud thuolo mar donjo e Bomas of Kenya, gin ang'o gini moseketi mabiro neno ni ma en kama koro ong'e ni en emoting'o nyadhi mar piny Kenya kotenore gi duoko mar yiero ma itimo kiny chakre saa 12 okinyi? Lydia, chenro mag IEBC magiketo Bomas of Kenya chalo nade? Inyalo goronwa kaka Bomas of Kenya chalo nyaka gie sani? Bati, mana kaka pile ing'eyo ni yiero en gino ma bende ing'iyo gi wang' mamalo, kendo arita oseket e yo makare. Sani e gate kocha, e kar donjo maduong', e dhoot maduong' oko kanyo, ok yot mondo mi donji. Nitiere kadi ma nyaka iketi koka dhoot yawore mana kende. Ok oyieni donjo adonja oyayi. Mano kaluwore gi arita moseket makare, nikech ka en e kanyo ma bende idhi kwane ombulugo kata idhi kete ombulugo kanyakla, ombulugo mag jatend piny Kenya, ma bende ka ema Chebukati owuon mano kanyo jakom no mar IEBC dhi nyiso jo Kenya ni ng'ano moyudo ombulu mathoth mogik, to ng'ano ma bende dhi kawo kom tend piny Kenya, ka bende ka seche ma bende koro Uhuru Kenyatta, ma bende en jatend piny Kenya nyaka seche machuok kende, dhi weyo komno mondo mi owene ng'a ng'ama odhi wene no. Jakom IEBC biro nyisowa mano koya e log tich mar IEBC, mano kar bago romo ma Bomas. Bati, ma bende anyis ni arita oket mager mokalo, ka bende okwach kich obilago mag okwach kich, obilago mag GSU osego tach, kendo gintiere yo makare, giseikore mar neno ni onge shida moro amora mobedo kotenre kod wechego mag arita. Bati. Erokamano nya Lydia Okeyo kuom ripot makare. Nyakoramogi, ma en Lydia Okeyo, osebedo Bomas of Kenya chakre okinyi ma kawuono, komedo miyowa ler kuom ikruok ma IEBC timo kotenore gi weche